Machiegni nyakora mogi luwa mbui mbangwa magonganda kama tingo Facebook, kama tingo YouTube, achiel kachiel bende yudo kanyo e mbui mar Instagram, yudo e mbui mar X kachiel koda mbui mar TikTok. Bende nyalo oronowa ote machuok, namba wa en 23600. Nyinga Simfros Okinda. E kinde ni makoth medo chue gwenge mopogore pacho ka, jodak e ward ma Central Seme e Kisumu County koro kwano lala bango lalo manyamgun matudo chiro Kombewa kod Bodi baro redi riyo mabathe moro piyo dhi godo. Gino makoro kelo negi midhiero matamre ginono e yor wuoth. Jodago nyiso luoro margi mar biro koso yore thieth, ohala, wuoth kod somo magiwacho ni kidek nimo ponono jotelo manoyier ok owuok oko mar gero lalo manyamgun no. Giseyo kit dongruok manyap ma jotelo mane giyiero osenyisogi ka gikoni chal ka gima jotendgi ojuang'ogi ka koro giyango ni midhiero ni otimo limtidi kuom gisane higni 10. Kuom sani endi yudo ni ng'ado ka kidhi Bodi en tich matek. En ni jakombewa kilor Kombewa to chun nyaka iluor. Luoro no ero dhi kosti gimoro siling 500. Kia Kombewa kidhi nyaka Sat. To kia Sat kibiro nyaka Kombewa bende siling 500. Koro en tabu mang'eny moneno. En tabu mang'eny moneno nikech nkalo koni ndi mondo idhi kocha chande en tabu ok inyal kalre. Wadwanu aom rech nam kwa kelo koni. To kochal kamae rito koting'o apiko to walor. Kendo koro wayoro pi. Wan kod chandruok maduong' ahinya. Koro mondo sirikal ononie kaka dikonywa. Sama loso kodi kani, aora chielni, chandruok mwanene nyocha ka nyathi moro kaga piko, monyumra aora ka motur. Mano wan. Second, aora ni, nyithino nitie maka kasomo skul mono dienya. Nitie nyithino ma kucha, somo skul mono diemo ni maluka. Ok ginyal dhi because of aora ni. Samo pong, onge kama nyithino nyalo luwo. Wadwaro mondo tarik 9 warado ka gi mbunge mondo wabed confirm ni ndara nichako lose nadi. Wakwaji te members te joma ani alwora mar Seme sub county Central Seme mondo bi machiegni mondo wang'e ni nichako los nadi.